Pek mag oro pod neno e gwenge mathoth e pacho kaka koro ji kedo kod nok maduong' mar chiemo kod pi. Kaunti ma Wajir kod Mandera, Manaka Elizabeth Ajode lero oro makamano osekelo tho mar jamni kod sandruok ne familia mathoth e alworano. Chal mokel kod oro nenore kamoro amora e alworani. Pith motuo, fereji mag pi maonge kata ton mar pi, kod ringre jamni motho nenore ayanga. Ne thoth familia e alworani, oro osekelo hinyruok mathoth ahinya. Tuko na shida kubwa ya ukame na hali mbaya ya ukosefu wa maji. Tunakufa na mifugo wetu wanakufa. Onge mar koth kuom dweche mathoth osekelo pek ngima. Jotelo e alworani lero ni sani jodak ma Wajir kod Mandera odak mana kuom kony kod wuodhe maboyo eka ginyal yudo kata pi. Kotelnegi kod jachung' mine kaunti ma Wajir, Bi Fatuma Jehor, jagoro mag chenro sirikal e pachoka Ahmed Abdisalan, jagoro e migawo mar tije sirikal Ismail Madei, giwacho ni gisechiwo gunia 600 mag mchele, gunia 550 mag oganda ne jodak Masarman. Kony mabende giwacho ni ber mokalo e neno ni familia moserem yudo chiemo kuom thuolo malach oyudo konyruok. We want to ask His Excellency the President not just to declare this as a national disaster, but to give us focus on this region so that our animals, our women, our people don't die. We are asking for your help. We are asking for all the ministries concerned to give us some help, to give us water. We really need water, we need food, and we need many things. So we're asking Your Excellency to look at us, to focus, to give us focus so that we help our people. There is a drought-related stress all over the northern counties of Kenya. Indeed, we are cognizant of the fact that the water trekking distance of livestock have increased and livestock mortalities have started all over. We are also aware that the milk production is very low currently, and the malnutrition level have gone high. The government is undertaking some interventions and will do all it is best to make sure that the necessary support is provided. As we are speaking, the Hunger Safety Net program, which is cash transfer to vulnerable households in different counties, is ongoing. And I want to be specific on the arid counties, that is Mandera, Garissa, Wajir, Turkana, Tana River, Isiolo, and Samburu counties. And the recent disbursement was 294.5 million, which is covering 109,072 households. Tumeletea watu ya Sarman chakula na vifaa vingine visivyo vya chakula. Iko food na iko non-food items. Tulileta mamatres hapa, tumeleta mablanketi hapa, tumeleta vifaa mingi ya hawa wananchi wa Sarman. Jotelogo koro kwayo sirikal mamalo mondo oland orono kaka pek ne pacho ka mangima. Kabende giwacho ni counties moseyudo pek koro dwaro kony mapiyo mar geng'o pekgo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.